Jatend migao mar pur kod pith Mithika Linturi osechako chenro noero mar wuoyo gi jopur kakalo romo mabende nobedo kod jopur ma bende owacho ni piny owacho ng'iyo chenro no mar kelo konyruok mochwere. Linturi nolimo moko kuom jopur ma kaunti ma Trans Nzoia kama nofwenya chiedh nade ma bende rocho chenro mag nyago chiemo. Bende nolimo puothe mopogore opogore ma bende jopith mag gwen ogolo ywak ewi nengo chiemo ma oidho. Linturi nosingo ni piny owacho biro konyo jopur pidho chiemb jamni, gino mabiro duoko piny omenda magilalo kinde nyiewo chiemo go. We will do our best. Even as a county government, we have committed to increasing the budget on agriculture. And of course, other dependencies like infrastructure, health, water, those are some of the focus areas we have put in place so that we support agriculture. We also come to understand that they are also still feeling the effect of high cost of inputs in this country. And it also now pricks my mind that as government we must start thinking of how, other than the fertilizer itself that we've been talking about, and the scenes on how we can also get into ways and mechanisms of trying to contract our own farmers, to bring our people together to be able to embrace this kind of business venture.